openj kanyo mana mapiyo piyo kapok wadhi e twak machielo. Aparo ni dollar reserves wan go ma, mahawo dollar, US dollar 12 billion, tiende ni import cover mwandu mwanyalo dwaro kwadwa golo gik moko oko kwakelo pacho wanyalo umo dweche 5 motegno. Tiende ni mane momiyo pesa mar Kenya kopim gi dola obedo ka stable. Gimomiyo pesano nyalo bedo ni obedo gi ng'ikruok kata otegno en ni sama idwa golo mwandu ni oko, ranyisi en ni kidwa ng'iewo gari nyaka idhi ikaw pesa ni ma in go Kenya ka ilok dola eka ior oko. Sama waonge reserves, tiende ni kidhi manyo dola tiyudo ka ji mang'eny dware, koro nyaka iti gi pesa mar Kenya mang'eny. Mano e kaka exchange rate bedo. Sama wan gi reserve mang'eny kaka wan go manyalo cover dweche 5 6, to koro obedo mayot. Mano emomiyo uchumi wa osebedo ma stable. But aparo ni gima bende jowinjo onego ng'e, and amor ni aparo ni owadwa Ken omule, but aparo ni ber kwalere kaka jolony. Nitiere gimiluongo ni cash basis accounting. Tiende ni king'iewo mtoka to irekode e bugegi mana kaka direkod king'iewo okombe kata chai mitiyogo ka. Mano e sirkal ma Kenya osebedogo. Wadar wadhi e gimiluongo ni accrual accounting, mana kaka watimo e private sector. Ma king'iewo mtoka tiyawone file tikoni mtoka ni dhi bedo higni 10. Mane ka itimo accounting malong'o ema sani wadhiye mane Mbadi okadho last budget. Gimiluongo ni zero based budget en tiende ni kamichako budget tiwacho ni akia nadhi tiyo gi pesa di, gimoro amora nyaka justify. Mano bende ber ka jowa ong'eyo. But gima duong' moloyo en ni weche mag apaya mag ndara wanyalo mana loso ka waluwo chik makare. Nitie gimiluongo ni intergenerational equity. Kisomo Article 201 mar katiba mar Kenya, wacho ni nyaka wata piny Kenya e chenro manyiso ni wang'eyo ni to kiny waonge, joma wadwa wenegi Kenya, gi to gibiro dak nade. Mano e kuku mar gimiluongo ni Sovereign Wealth Fund. Tiende ni atamalo moro mar pesa mawuok miluongo ni royalty sama iyudo gold kaka noyudo Ikolomani cha, Kakamega cha, to atamalo mar gold no moa kanyo ikete aguch Sovereign Wealth Fund. Sama wauso mwanduwa kaka ne wauso, wadwa uso KPC moko to waketo kanyo. Jomoko wacho ni ang'o midwa uso Kenya Pipeline. Gima jowa ok ong'eyo, Kenya Pipeline katiyo maber to kata mana Uganda onyalo dhi mo invest. Tiende ni jomoko be nyalo keto mwandu gi kanyo. To ka ok oti maber, pesa mang'eny ma giloso donjo ofuk joma moko. Mano emomiyo wadwaro lwasi makare mamiyo kiny kata sirkal mar Kenya nyalo nyayo kembe kaka jo China kelo biro gedo pacho ka. Wan be wanyalo dhi gedo kamoro. Mana kaka jo Tanganyika kawuono NSSF margi obiro gedo Upper Hill ka. Kendo gero building ma margi. Ma gorofa ma gidwa ni jo obi otigo to miyogi pesa. To ni kawuono NSSF ma Tanganyika gi ma Uganda ni ne duong' malo Kenya to ochumi ohingo gi nyadiriyo. Mago e gik ma William Ruto temo loso. Ma jawinjo mawacho ni en mar manyo kura. Aparo ni kuch William Ruto ma 2027 to king'iyo tich, nikech ng'ato ng'ato chung' e tije, to aparo oselo